Laktar ikeloni kod kar chiwo thieth mar Fertility Point. Fertility Point e kar thieth minyalo geno kuome e Kenya mangima ne joma chuo kod mine mane gi midhiero mayudo nyathi. Ni mathoth inyalo yo toleo mar 0792 111 222 kata limo kawuono. Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mabote chendo ni en Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa kendo profesa wantiere studio ka. Yena mondo miarwake gi mor makende kobo nyiso wanyinge en wuod kanye olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni prof. Ero kamano. Yes, an Professor Joakim Osur. An daktari e yore madhi gi weche nyuol gi weche timo hera. Waluongo ni sexual medicine gi dho Kisungu. Yes. Ilongo ni sexual medicine. Daktari ngeni samoro ka ngato bet piny to nyalo woro ni sexual medicine en gima isomo to ponono ni isome mondo mi oganda opuonjre mathoth kotenore kod weche mag nyuol kachiel kod sexual medicine. Pimno mana matin kapok wadonje twak. Nitie tuoche mang'eny manyalo miyo ng'ato bedo gi shida e weche mag nenruok e kitanda. Nitie tuoche mang'eny kabisa. Koro daktari matimo sexual medicine en daktari man gi special qualification e chiedho tuochego. Nitie ji mang'eny, in fact wawacho ni a third of the people, gimoro 30%, adek kuom 10 mag ji at any given time nigi problem ma concern yore mag weche mag bede achiel, weche mag timo hera, weche. Yes. Kaito bende wacho ga pile pile chendo mar penj laktar ka ani ngima en mwandu. Seche magi moro kdhi maber ngima ni chieni mar lal self confidence, yudo ka samoro kinyal bedo kod nyithindo, ok inyal bedo complete. Omiyo nyaka bed kod ngima makare e yore duto. Weche modhi e yor kono nyalo miyo ng'ato wiye dhi marach nikech gin weche matek. Ginyalo miyo ng'ato neko. Donge. Neko ma ng'ato ringo ng'wech. Mi watwak daktari professor. Yes. Koro kawuono adwa wewi gima waluongo gi dho Kisungu ni lack of sexual desire. Kidhi e medicine to waluonge ni hyposexual desire disorder. Gi dholuo aparo ni waluonge ni ka chunyi onge e weche timo hera. Matiende ni gombo onge. Ang'e ni kanitie ndalo mane wan adolescents, ka ng'ato rembe ringo matek tiwacho ni dende liet. Koro wanyalo wacho ni en ng'ama dende ng'ich. Onge gi feelings. Chunye ok dwa, dende otamore e timo weche mag hera. Mwaluongo ni hyposexual desire disorder kata loss of libido kata loss of sex desire. Yes. Ma en chandruok, ma en tuo, en koso dwaro mar timo hera kata ionge kod ndhadhu mar bede achiel kata ionge kod gombo kata dwaro. Prof nyisowa ni en chandruok maduong' matamre gi nono. Daktari kaka in jagono mosomo weche mag sexual medicine e line di mar tich ni romo kod miyo ma ne onge kod gombo mar bede achiel kata timo hera karang'o? Mana wigni. Nyiswa ang'o mano timore kanyo? Ging'eny ineno en commonest problem ma joma wa mama nigo. Koro almost every week nyaka rom gi ng'ama nigi shida ni. To gima kelo weche gi ong'eny manyocha romogo en mama mane sani en e ode okende. To setieko higa pok otimo hera. To gidak gi jaode otachiel. Odak gi jaode, koro jaode riembe. To kidhi e story ne tiyudo ni kane en nyathi ne obedo gi dholuo iluongo nang'o sexually assaulted. No timne timbe mag anjawo. Timbe mag anjawo gi uncle ne mane gidak go e ot. Ineno wede mabiro dak kodi ma be seche moko kun related kabisa gi. Tiweye gi nyithindo manyiri e ot. To gitimo timbe maricho. To ginyiso nyathi ni kiwacho to anegi. Koro nyithindo luor. Koro kano setimne kamano ok nonyiso ng'ato.
nyako kende kokende to koro ok odwa timo gigo. Dende ok dwa. In fact luoro make ka jaode dwa ni mondo tim kode hera. Koro jaode be chako penjo ni tang'o marach kodi. Nikech okia gima dhi mbele. To kako nyalo nyiso jaode be tame. Koro bang' higa achiel chwore dwa ni giwere. Yeah. Koro matiende ni gik mwaluongo ni rape or sexual assault or ng'ato timo kodi hera to kidwa gi thuon nyalo miyo ibedo gi shida kamago. Mana achiel kuom gik manyalo miyo desire lal. Gombo kata dwaro lal. To mano is just one of them. En achiel kuom gi. Yeah. Nitie moko mang'eny. Gik moko mwaluongo ni medical problems, hormonal problems. Ka hormones ok ni kare. Ing'e ni hormones ema miyo ng'ato bedo gi gombo kata dwaro. Koro ka hormone ok ni kare, tinyalo yudo ni gombo lal. Nitie tuoche moko ka dendi rami, ka iwinjo rem somewhere, iyudo ni gombo lal. Kata mana common cities ka Nairobi ka. Ji ng'en ok nindi. Ji chapni ahinya. Ji nowach ni waloko tieno bedo odiechieng'. Ng'ato nowero kamano. Matiende ni ji ok ywe, del ool. To sama del oseol ok inyal bedo gi gombo. Nikech timo hera dwaro teko. It means ni dendi is fine. Ineno matatu ma ringo Nairobi okinyi. Kirango ji nindo mostly. Matiende ni gin gi sleep deprivation. Ok gin nindo moromo. To mano accumulate over time to dendi ol. Iyudo ni ok inyal timo gigo. Stresses mag tich. Nitie tije ma stress ji. Ma ji ywak to tiyo. Ionge mood. Ok inyal bedo gi mood mar timo hera. Timo hera en nyiso mor. Koro ka in gi stress all the time ok inyal nyiso mor. So anything ma miyo ng'ato bedo gi chandruok mar stress no. Miyo gik moko ka timo hera go lal. Ae kidhie ot yudo relationship be. Seche moko bedo shida. Ka in gi relationship ma ok ni kare. Udhaw seche te. Ing'e ni timo hera gi ng'ama idhaw go tek. Although joluo wacho ni kanyo ema itieke weche te. But nitie seche ma ji odhaw ma chunyi ok dwa kata wuoyo gi ng'ato. So mago be kelo shida. Koro gin gik mang'eny. Yeah. To koro ka wang'iyo ka prof, wantiere kod chandruoge mag tich kata stress mag tich ma bende wanyalo keto kata e gweng' kata e ot. Wanyalo bedo kod stress, nyalo yudo ni gik moko kaka school fees, puothe samoro noko pur, puothe samoro noko do kod gik makamago. Kaeto dhaw, misunderstanding mantiere kind jomodak nyalo kelo chandruogni. Kar fatigue, kar olo ka ok ang'eyo ni ang'o matimore e del koro dwani mondo mi okaw teko mantiere godo mondo mi recover obed motegno mondi. Koro neno ni moro ni ok en important koso obwongo tiyo nang'o e line ni del nikech inowune mani puonjowa ka prof ni gini chakore ga gi obwongo. Yes. Koro sama dendi ol ma ionge teko ing'e ni gimidwaro en nindo yweyo. Ionge gi paro mar kendo timo gi kabilago. Nikech ing'e ni timo hera requires energy. Ibedo ng'ama tek for you to do it. So emomiyo ka iolo kinyal. Balancing life, waluongo ni work life balance en gima very important. Itiyo moromo tiyueye be. Or nitie jo sport be itimo kata sport na moromo tiyueyo be, then i balance everything to dendi bedo kare. Although ang'e ni tinde sometimes wawacho kamano but wang'e ni gima betek. Gima betek. Nitie joma tiyo tije mang'eny, matiyo nyaka midnight, gichiew saa 10 otieno. We know they are there. But koro giminyalo penjo en ni to pesa maloso ni value mane mo add ngimana. Ing'e ni nyalo bedo gi pesa mang'eny tionge mor. Value mane mo add e ngimana. Ang'o manyalo weyo mondo aywe kidogo mondo abed gi life be.
ma ok en ga wach mar pesa mar manyo mwandu sate samoro bende nyaka iket balance ng'eny to gini bende anyalo bole piny mondo mi dendo ywe denda relax mondo mi kata kochopo ni rito weche mag keny gi be yudo kaka irito weche mag keny. ing'e ni nyalo bedo gi pesa mang'eny to keny onge. Ma bende thothne iwacho ga kamano. Ok ang'eyo ka en adiera ni yudo ni kuma pesa ng'enye bende weche mag keny mochomo yo ibawa bawa. Ok ang'eyo ka en adiera nyalo nyiso kamano. Bedo gi pesa mang'eny inyalo yudo gik midwaro te but onyalo luwore gi kaka pesa no biro. Ka in ng'ama tiyo atiya throughout magi stress igoni simu koni gi koni onge kinyal yweyo pesa no ok dhi konyi. Ineno ka jomoko divorce, jomoko thowe mwandu go kanyo, nyithindo laro, then you wonder nito, what was the purpose? Kotenore kod gigo ma miyo ng'ato nyalo wito gombo mar timo hera ipimonwa gik mang'eny ma bende wanyalo relate go kendo wanyalo ni adier ka dendi ola ka nitiere kod stress ka en ng'at musiko dhawo godo to kamoro kaneno ni ratil mamalo mar del bende nyalo kelo chandruogni. Ok ang'eyo kama en chandruok mathoro mako joma mine kende koso joma chuo bende to kapo nono ni en joma mine kata joma chuo ang'o matimore kod ratil mar del motudore kod bedo kod gombo mar bede achiel kata mar timo hera? Ratil mar del en very important. Wakaw ng'ama dichuo first. Ng'ama dichuo ka nigi ratil mang'eny dendi pek. Waluongo gi dho kisungu ni in obese, in obesity. Mabe biro mostly sama ji ochako yudo pesa iyudo ka koro iduong'. Del maduong' mo mang'eny absorb gima waluongo ni testosterone. Hormone mamiyo ng'ato bedo dichuo. O absorb go. Matiende ni koro okinyal produce moromo mamiyo dendi function manormal. Del maduong' miyo pressure dhi malo. Del maduong' miyo sugar dhi malo. Pressure gi sugar kose dhi malo to destroy nerves. Gik moko ka sex go koro yudo ni ok nyalre. So del maduong' is very dangerous. Ang'e ni seche moko ka wadhi dala kineno ng'ama odhero tinyisi ni to ichandori. Del maduong' ok omin ni mor. Yeah. In fact, in give more problems. So exercise is very important. Rango gimichamo and very important. Ji mang'eny biro e clinic penja ni to ang'o manyalo chamo mondo abed mangima. Aonge desire. Aonge gi gombo. Aonge gi gombo. Rango gimichamo, chiemo ma healthy and very important. Itimo exercise. Mondo ibed gi the right weight. Very, very important. Mano ni wachako kod joma chuo. Miwacho kata ni joma chuo ntiere kaka bor tieko kata duoko chien hormone ni kaito bende nyaka itim exercise kod weche makamago. Wadhi kod joma mine kod ratil mamalo mar del. And the same thing. Nikech mon be nigi hormones mamiyo ng'ato bedo gi feelings. Yeah. So hormones mwawacho kuom joma chuo go gin gi mon be ni kodgi. To bedo gi del maduong' and the same effect. And I know the same effect. You don't need pek be seche moko miyo ng'ato ol. Iseneno ng'ama ol koidho stairs nyako chung mondo oyue. Koro tim mar hera ni timo hera is like idho stairs. Koro parane ichopo idho stair ariyo in koro iol. Donge mani ketho wach. Prof penyo ni donge mani ketho wach. Gimotemo nyisowa ka ni en ratil mar del nyaka wang'in to in owuon ichamo ang'o. Miyo waranyisi maber mokalo kaka idho stairs, idho step ariyo tioli yweyo igamo yweyo. Ne wantiere kod graph moro ka prof madaher mondo mi wati godo ka wang'iyo weche mag timo hera kachiel kod koso riyo kata koso dwaro kata koso gombo mar timo hera. Ok ang'eyo prof ka graph ni nyalo konyowa ka wacho kod weche mar ratil cha to ka waka to daher mondo mi wadonje weche mag tiyo kod kong'o kachiel kod ndawa kaka achiel kuom gigo ma bende nyalo miyo ng'ato koso kata ok bed kod mor kata dwaro mar timo hera. Graph nyalo konyowa? Graph ni onyiso phases, stages ma ng'ato dhiye sama timo hera. Stage mokwongo en ni in gi desire. Matiende ni chunyi dwaro, in gi gombo. Dendi dwaro, iwuoyo gi ng'ato, ori neno ng'ato, ori winjo ng'ato ka wuoyo, ori mulo ng'ato, dendi respond. Mano desire. But mostly in the mind be, in gi paro go. Paro biro ni to anyalo timo hera, do I like it, do I want it? Paro ma biro ma miyo ng'ato
dwaro engage. Mano is what desire is all about. So nyaka ibed gi parogo, nyaka dedi respond appropriately mondo itim sex. Koro ka in gi that feeling mar dwaro, then ibiro e stage mar arousal, iromo gi ng'ama ne idwa timo go hera. Omuli oro wuoyo kodi, then dendi respond. Ka in ng'ama dichuo, ibedo gi erection. Ka in ng'ama nyako, ibedo gi gima waluongo ni lubrication. So dendi bedo ready. Then now you go to gima waluongo ni penetrative part of that act. Waluongo ni plateau. Then you reach climax, orgasm. Then after that, wechorumo, yueyo. So nyisa phases mag process kaka timore. But kawuono wawuoyo about desire. Desire, dwaro, piny ka gombo ka Prof wachanwa kacha ni gombo ni biro gi gik mang'eny. Kuom ranyisi inyalo paro gigi chakore gi obwongo, inyalo neno kaito gimineno no chunyi nyalo gombo kapo nono ni ng'ama dichuo, inyalo winjo kaka professor onyiso wacha, kata ng'ato nyalo muli, kata ng'ato nyalo wuoyo kodi, kata ng'ato nyalo nyisi gimoro, inyalo winjo kaito ibedo kod gombo mwawuoyeni. Manyiso niya, kata weche ma ng'ato wacho ni moro nyalo wito gombo, kata kaka ng'ato bedo bende moro nyalo wito kata nyalo kelo gombo. Tene ni mago gin moko kuom weche ma nyaka wawuoye. It's very, very important. Wakau mana yoyo prof waduogo to wachako kar very, very important kanyo. Kikidhi mabor kikisudi. Ka waduogo SMS na Rio Adek Auchiel no. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar $405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar $482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar $517 kende. Bed mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Professor Usur wang'iyo
koso riyo mar bedo achiel kata koso riyo mar timo hera. Nikech wang'eyo ni bedo achiel kata timo hera bende ema ang' nyithindo nowuoge, bende ema ang' chia kata confidence nobedie, bende ema ang' kwe mar paro bende bro bede. Omiyo ka ponono ni chandruogni nitiere, profesa wacho ni ma en chandruok maduong' maber kimanyo laktar mondo mine. Ne wang'iyo kacha gigo manyalo miyo ng'ato koso timo hera, kata koso dwaro bedo kod timo hera. Nopimonwa kacha gik mopogore opogore, stress, ratil mamalo mar del, tuoche mopogore opogore mamiyo ng'ato tiyo kod yedhe mopogore opogore. Ne wachnwa kacha weche mag kong'o kachiel kod ndawa. Ne wachnwa kacha ni mondo miyo ng'ato bed kod dwaro kachiel kod gombo, luore kod gimoneno, luore kod gimowinjo, luore kod gima gimoneno, gimowinjo, kakimule, gimong'weyo. Let me tell you this, anyisi kama. In gi ng'ato to rangi marach. Iseneno ng'ama rangi ka dwa dhaw kodi. How do you even feelings dhi? Or ng'ato wuoyo kodi marach. Owuoyo kodi e yo manyiso ni you are not friends. Maybe oyanyi. You cannot have feelings or ngweche. You know, what we about the 5 senses. Ngweche. Oken haruf moro maber. It will put you off. Koro matiende ni kama ji odakie ni, kidwa ni mondo desire be obedie, kaki wuoyo gi ng'ato en important. Iwacho ni foreplay chakorega in the day. Igocho ni ng'ato, igone simu, iorone message. What is the message mi orono? Igone simu inyise nang'o. Ka idhaw kode, it means ni in the evening ka ng'uromo. Dhaw cha pod dhi mbele. Onge desire at all. Or irange, obiro uromo, kakirange, already pass some messages. Message mane mi pass through kakirango adu. Or wawacho ka cleanliness. Ng'ato clear, aruf nitie, ne wase wechego. Then it can... Bedroom hygiene. Desire go nyalo dhi. Or kakimulo adu. Ng'eni nitie ng'ama komuliti paro no go ingum. Desire goes. So, ena wawacho ni how you treat, kaki treat ng'ami hero, nyalo kelo desire or nyalo miyo desire dhi. And that is very important. Gik matindo go ema miyo dhaw bede ot. Yeah. Iwacho ni ng'ato nyalo muliti wono go ingum. Tiene ni onego bedi mulo ng'ato nang'o prof, nikech wantiere ka mondo mi wapuonj ogandawa. Mano en gima ji wacho together. And wuoyo about gigi en ga very important. Nitie joma okuwo kagine ot. Onegi nyis wadu ni anto kaki imula no. Ihinya. I don't like it. Okahere. Okahero kaka imula. Or kaka iluongo ni ng'wenyo ng'ato. Imbwak ni. Yeah. Inyise what you like. Ji opogore. Nitie joma be... Oero mana mbwak ni no. Yeah. But ka okihero to nyis wadu. So communication be en important. Antiere kod penjo daktari, mowacho kacha ni luonge ni Phoebe, openjo kacha ni bende tiyo kod yore mag komo nyuol nyalo miyo ng'ato wito gombo kata dwaro mar bede achiel. Ma en penjo mosega bedo ka biro di ng'eny. Nitie to ok en ji te, nitie joma katiyo gi family planning, nitie methods mamiyo gi gilalo gombo. But ok ji te. Koro kotimi kamano tinyalo change method. Example en michwayo mar 3 months cha. Nitie joma kani kode, actually desire gi di malo. Di malo. To nitie joma katiyo kode, to desire lal. Koro kiyudo ni ino lalo ni desire, okelo ni shida e ot. Nitie methods mang'eny inyalo change. Mano be timore gi mwaluongo ni implant. Miketo e bat kamaka. Nitie joma o affect. So ko affect ti change nigo. But gima duong' en ni ji ok react ma the same. Oko affect people the same way. Nitie joma ni kode to onge shida at all. Namba mar SMS en 23600 wantiere kod Professor Osture studio penjo eng'eyo. Nowacho kacha ni ka gimoro rach ni to wacha. Prof nitiere ka gimoro miwacho ni joma chuo gin gima gineno. Kaka gineno. To joma mine kaka itrite gima donje pache. Ng'ulnwa kama tin ka bende nyalo miyo ng'ato bedo kata ng'ato wito dwaro kata gombo mar bedo achiel kata timo. Mano en also important. Wawacho ni
joma mine gin emotional. Kaki appeal to emotion ne. Kaka itrite ema biro miyo dende react. Ko feel ni itrite marach to nitie joma biro e clinic ma are married to chwore osebedo ka treated like trash. O treat ka ngama useless. Feelings di kabisa okidwa. So kaki treat ngato a woman and a very important thing ka the miyo bed gi feelings or not. Appreciating a woman. Wuoyo kode nyise what you feel about her. Especially nyise ni here. You know, wan joma chuo kata ka okinyisowa, wanyalo neno from actions. But ngama mama dwani mondo nyise. Mondo winji gi ite. Popenji ni nyisa nang'o cha. Nuonago kendo. Then feelings biro. So, and about emotions for women. But ngama dichuo and more physical. Gimoneno, gimong'weyo, gimomulo. Matiende ni a woman to appeal to a man onego bed presentable. So ineno difference. Ngama mama dwano bed treated maber, ngama dichuo and more visual. Gimoneno, gimomulo, gimowinjo, gimong'weyo. So nitie that difference. Yeah. Kawuono en puonj makende gima prof timo ka en puonjo oganda, puonjowa gigo monego beni timo mondo mi kik ibed ni ionge kod riyo, gimoneno, gimowinjo, gimomulo. Ok ang'eyo kar mulo kanyo ni wacho kacha ni gima omulo joma chuo ero ni mulango mondo mi obed kod that desire. Inyalo pimonwa mana matin. Ng'e ni in sexual medicine wawachoga ni all parts of the body gin sexual. Gin sex organs. Ng'e ni kipuonjo high school ni wacho ni your sex organs are private. But sexual medicine to wacho ni every part of the body and your sex organ. Iparo ndalo mane iromo gi jaherani, une hotel umadho chai, to tiendi omulo tiende. You feel something. You feel excited. Or just a touch of your hands, you feel excited. But in any part of the body can be a sex organ. Your neck, everywhere. So, kakimulo those parts tells a story. Whatever part of the body, kakimule tells a story to the person mimulo. So, negimule gihera. To seche moko ng'ato paro ni imule gihera to kari the other person misinterpret. So again, communication. Mawawacho cha very important. Yeah. Prof antire kod penjo ka wacho kacha ni pena daktari ni adak kenda to pacha onge ga eweche mag timo hera, onge yath mora motiyo godo kaka mag family planning kod gika inago. Osebet higni 4 maonge sex. Bende mano nyalo kelo ne midhiero e ndalo mabiro koso budho ka okibede achiel ne joma mine kata joma chuo. Onge midhiero mokelo, mak mana ni the fact no feel ni onge gi desire an important mondo obeda examined to be sure ni onge problem. But bedo without sex onge ga tuo makelo. Idongina no fathers gi sisters gina kanyo gi ngima gin kare. So not a problem. But gin ga gi ok gitim sex but gibedo gi feelings. Ibedo gi feelings, but choosing to timo sex to en a choice. Inyalo bedo gi feeling tineno ni kikitim. Koro kata ka okin active, onego bed ni bedo gi feelings. Maseche moko gigo pachi bede, seche moko body ni react, mano is normal. But kama no ok timre, then onego bed examine. Kata deber ko nyisowa kata samoro ni higni adi, ok ang'eyo ka higni bende en ga factor. Higni is a factor. Higni is a factor. Nyithindo definitely feelings gionge nikech gionge hormones. Adolescents ema feelings chakore ma strong. But gini dwa dhi adhiya kochopo around the age of 35-40 to chako dhi piny. Nikech hormones dok piny. Kuom ng'ama mama kochopo 45-50 maximum 55 menopause ochopo. Menopause kochopo achiel kuom gik matimore en ni desire dhi piny. Hormones ka. Hormones dhi piny koro iyudo ni desire dhi piny be.
To of course pod nitie some little desire inyalo nachago. Pod life nyalo dhi mbele. In fact, people are sexual kata up to the age of 80, 100. Pod nyalore makmana no dhi piny kabisa. So age is a factor. The same to ng'ama dichuo. Especially kokalo 50, 60 ka. Yudo ka koro hormone mwaluongo ni testosterone chako dhi piny. Jomoko odhi piny very fast. Jomoko even at the age of 60, 70, 80 pod gin very active. So ji opogore. So age is a factor. Age is a factor. Kiyiena mondo mi aduoki chien kuom janeni mane wachonwa kacha ni onge kod feelings osedak higni 4 ni wacho kacha ni kapono ni onge kod feelings to nego beno neno laktar mondo mi oyud kaka konye. Pono no ni entiere kod feelings to onge gi ng'ato prof. Onyalo timo nang'o? Bedo gi feelings ti onge gi ng'ato is not a problem. In fact, ji mang'eny onge gi ji. And they are okay. Kaki manage feelings ni it's a matter of choice. Nitie jomodak gi feelings go and they manage. Yeah. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu penjo ni emari toka a Professor Sur ntiere studio mondo mi oduok penjo gi duto te ma inyalo bedo godo odiechieng' ma kawuono nikech ne wakelo chendo ni mondo mi wapuonjre kendo mondo mi wakonyre. Yienwa wakaw yweyo wayude weche manyien e machuoka ikelonwa kod Trevor ka waduogo to wadhi online to wadhi nyime kod twagni omiyo kik idhi mabor kik isud kata matin. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Iwuoyo kuom ang'o? Koro nikech in pachisa ni nitie gimoro achiel. Ni ng'ano mantie ngima mar niti malong'o no moinga. Ano ka donno kata suchi nikech in ywak kasa. In ywak ang'o? Onge seche meni nyalo bedo gimoro? Ha? Wachna. Ok nyalo bedo mamor kaka nyiri moko. Rajiv ni koro lokore jatich kuom chiege. Ne kaka en odwa konye olo ne ji chai kai. In ikwal simb niti, an gosiepna moro mabiro golo ni gimoro amora mantie e simbe kendo piyo. Bro bedo maber king'eyo ni ng'at malong'o no en ng'ano. Mowacho ni long'o ahinya kuome no mohingi. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Tukapata kuna mwili wa mtu ambaye alikuwa amekufa na akarushwa kwa kichaka hivi. Kuna mzee mmoja alikuwa amefichwa kichakani. Alikuwa anachimba makaburi, anasema anatumia upanga tu. Liete mamoko ang'wen kod choke mag wiye ariyo mag ji nogole gwenge ma Benzaro e kaunti ma Kilifi. Steve Munyako ma en ja-Kenya ma yande omi kum mar nek e piny mar Saudi Arabia koro nowe thuolo. Some of our universities and colleges have graduated STEM teachers who we are going to employ in the 24,000 that are coming up in September. Sirikal osingo ndiko jopuonj mag science gi kwano bang' ripot yango ni nitiere nok mar jopuonjego.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Professor Osure studio kendo koro sani waya online. Inyalo go simu mondo mi penje ino wuon penjo ma intiere godo kotenore kod twaka ma wantiere godo mar kosorio kata bedo maonge kod gombo mar bedo achiel kata timo hera. SMS bende pod watiyo godo. SMS en 23600. Prof oyudo penjo machielo ni to joma chuo thoth ni seche mag okinyi nitiere kaka gin kod ikruok makende mar timo hera. Seche mano nindo ni onenango. Seche mano nindo ni samoro nikech niwacho ni gin jok maneno gimoro kata omulo kata owinjo gimoro ema ang' nobed kod dwaro ni. Oh, aparo mano is about morning erection. Timore kata kuom nyithindo mapoko ochopo adolescence. En aena reaction mar del maluwore gi stages mag nindo. Nitie stage mar nindo ma kidhi chiew to stimulate dendi to direction. And it has nothing to do with the desire. In fact, morning erection no inyalo bet go, but if you realize need gingamo kihero, it goes immediately. Onge anything to do with desire. Na ena reaction mar body kaluwore gi stages mag nindo ma kidhi chiew to timore kamano because of the changes mabede body. To bende nyalo timore kamano samoro ni onge gi ng'at mihero to ubede achiel. Yeah. To bende kanyo bende kala. Yeah. Onge gima timo. Onge gi any effect. SMS moro bende ayudo ka antiere kod simu nyalo nyana kaw simu. Hello penje laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Kevin. Wawinji? From Eldoret. Apenjo daktari ni to wacho weche mag del mapek. Del mapek ni ere kako affect timo hera. Ere kaka nyalo reduce molo ka ng'ato nigi ich maduong'. Ang'o makelo ich maduong' ni? Kuom dichuo. Prof nise wacho kata kama ninyalo nuone moro nogo winjo mondo mi yud kod. Yeah, ich maduong' kuom dichuo basically means ni chiemo michamo ng'eny moloyo mi burn out. Ng'eny ne otimore because of ng'ato chiemo to ok tim exercise, especially joma nigi tije mag office. Ochiemo maber but the whole day obet. Ok odhi e gym, so o develop a lot of fat. Accumulation of fat ema miyo ich bedo maduong'. Although, so mano in itself absorb kain gi fat mang'eny absorb hormone mar dichuo maluongo ni testosterone. Matiende ni koro hormone ni bedo piny. Koro you are less of a man. Ok inyal react kaka ng'ama dichuo. Kaka ng'ama dichuo. But on the other hand, nitie joma hormone no ema en low. Ka hormone no en low be to accumulate fat be. Matiende ni a lot of fat miyo hormone dok piny. And then hormone kodhi piny be medo fat. Accumulate fat. So seche moko chakore gi hormone ni ma en low. Kori medo ratil kata ich mama wacho ni. Yeah. Emo mineno ng'ama is in his teenage years, 20s, early 30s. Kato chiema ahinya tiyudo ni ok obed machwe. Ochapni. Nitie matiende ni en gi high hormone, en aggressive, en otimo exercise, so it compensates. But ka hormone ochako dhi piny, to koro iyudo ni koro kendo o accumulate that fat very fast. Anyalo kawo simu prof? Hello penja laktar? Hello. Machiegni penj laktar? Awinji penj laktar? Antie gi dichuo e ot. Intie gi dichuo e ot Onge kod any feelings moro amora to onge gin matiyo go be. Ije higni adi? Jaodi je higni adi? Aje higni 22. 22? Usedak higni adi? Moro higni 4. Usedak? Higni 4. Higni 4. Untiere kod tungni, stress, pressure? Onge. To ionge kod gombo kata matin? Onge gombo man go sani en gimoro wige 2. Wige 2? Prof. Although wige 2 is a very short time. Ing'eni wige 2
ng'ama mama nigi sako. Itie part of the sako ma desire dhi piny. So wiga ariyo is okanyal wacho ni en gi chandruok. Ni en gi chandruok. Kopsega bedo ka en kare, to koro wiga ariyo gi mantie. Nyalo bedo abeda ni del podi adjust. Maybe next week odhi bedo kare. But ng'ama is her age, ng'ama en 22, to onge desire, matiende ni en okodwa throughout. To onge dhau mantie, onge gi stress. Mano ng'ama dwa notimni a lot of medical tests. Nyalo bedo ni en gi defect e dende, mamiyo ok onyal bedo gi desire. Yeah. Kaito bende samoro weche mane wawacho ka, samoro nduguni okuwo kode, oknyise kako ohere, kako jaber, kod weche makamago, bende ni wacho ni nyalo duoko desire piny. Antiere kod simu machielo. Halo Shema, penje laktar? Which my will be Shema to, apenje niya. Seche moko iyudo ka ng'ato nigi pesa, to lada mar hera dok piny, iparo ni ere kaka pesa otudore gi weche mag hera gi. Iyudo ka in gi pesa mathoth, to you don't have any feeling. Kamano. Prof, iwinjo Shem? Awinje. Pesa is okay. In fact, ka in gi pesa to ionge gi stress, to dendi ngima. Timor, idhi bedo gi a lot of desire. Aparo iseneno joma nigi pesa ka nigi partners mang'eny. Both men and women, by the way. Nigi partners mang'eny nikech omor, ongima, onge psychological pressure, stress onge. But nitie pesa mabiro gi pressure, gi stress, gi dhawe ot. Mano pesa makelo shida. Okinyal bedo gi desire. Yeah. Waya online, penjani no ka ng'enya chuth, penjo machielo ka prof wacho na ka ni Viagra bende nitiere kod shida. Koti kod kuom ndalo mang'eny nyalo wito gi gombo e ndalo mabiro. Kaito penjo machielo bende wacho kacha ni en Cynthia kowuok Kisumu, penjna prof ni ka ubedo e achiel to iwinjo leta mano nyiso ang'o. Penjo machielo wuok na kuom Mike, owacho kacha ni sani koro ni mwezi 4 months kapoko patana na yeye na tunaishi pamoja. Shida inaweza kuwa ni gani? Nikimuuliza anasema amechoka, afanyeje? Ati kod penjo machielo. Hello penj laktar. Hello? Hello, Ruth, oimore. Oimore machiegni? An Linet. Iluongi ni? An Linet, apenjo niya. Linet, ting doni malo, wadwa winji maber. Awacho ni sama kotieno koro ka wen dwaro bet kumoro achiel, to aonge ga mood, yani kata mula to yani nini aonge ga feelings piny kata nyaka awich moko ka nini ang'o manyatimore nikech en be odier ga ni ang'o matimaga. En be penj ni ang'o matimiga? Gino osetimore kuom thuolo marom nade Linet? Linet lalna, nang'o mowinjo don Linet maber? Osebet kuom dweche 4 kamae. Kuom dweche 4 kama mosetimre. Komula ta onge ga gi mood nyaka wich mo. Kata apar gonge denda. Nyaki wich mo? Yani kata komula ta atuoya. Usedak kuom thuolo marom nade Linet? Higni 3. Ije higni adi Linet? I'm getting 24. 24 years. Okay. Koro ineno ang'e ni joma ohero go simu gin joma Gen Z kama. But ineno ni shida ni wasewinjo ja 22 years, ja 24. Nyaka jok ma higni diere. En gima chando ji te. Now shida mar Linet ni dwarore ni mondo wawuo mo nikeche owacho kanyo ni en dry. Nyako wich mo. Desire opogore gi arousal. Ineno graph ma waneno cha. Desire matiende ni chunyi dwaro, pachi dwaro. To dendi respond. But nitie kama wawacho ni arousal cha.
response mar del nyalo bedo arousal. Inyalo bedo gi desire, chunyi dwaro, idwa timo, ineno ng'ato berni, in gi feelings, but kochopo kama udwa time koro, tiyudo ni dendi ok bed ready. Ng'ama mama, in dry. Whatever you do itemo, but you don't need a dry. Ng'ama dichuo, erection onge. Mano is a different problem. Opogore gi desire. Yeah. But for 4 months, to wacho ni okogombi katika bwana ni mule to enena koro wakia ni en gi desire to onge gi arousal, onge desire to onge gi arousal. Yeah. So dwarore nitie a lot of problems manyalo kelo mano. Kaka wawacho cha, nitie biological problems, tuoche manyalo bedo ni kelo mano. So normally watimoga thorough check-up. Psychological problems, wacheck psychological analysis. Social problems. Ing'e ni social problems kang'eny. Luwore gi kaka ne opuonji weche gi be. Nitie joma odongo kinyiso ni weche go richo. In fact, age mar sama gichako kae, magibedo active for the first time. Iyudo ni tie joma ok nyal kata bedo gi lubrication. Koparo gik mosepuonje. Kaka weche gi richo. Gigi richo. Dhi tuo, idhi e hell, ang'o. Lubrication. Inyalo inaka usimbe immaculate kato wariwe gi immaculate olalna. Yeah. So nitie a lot of things. Kapok wa arrive at a diagnosis ka machando Linet no. Yeah, so gima nyalo wacho en ni ugoni simu kwa tieko. Maybe wawuo. Wuo itokema. Kata mane manyalo wacho yie mondo mi many prof ka wasiti ko chenro mondo mi openji penjo moko achiel ariyo adek kata obro ng'ado ni rieko gimonego beni timo kaka inyalo timo. Linet jahigni 24 machielo chane en jahigni 22 tene ni gina jok ma pod tindo monego beni pod nigi drive mamalo pod tinde kod desire mamalo manyiso ni chandruok ni kaka ni wache cha en chandruok mamako ji e grube mopogore opogore. Utimo diagnosis nango ni ng'ato onge kod desire, onge kod gombo. To kisetimo diagnosis, bende wantiere kod thieth, thieth chal nade? So diagnosis sometimes kawa kata more than 1 hour, 2 hours mondo wang'e gima time. Kimanya problem. Kimanyo problem. Kawa temo understand past ni. Kakisedongo gimisedhi through, kakidak gi ng'ami hero ni, kaka urelate, tij mitiyo, stresses ma in go, any diseases misebedogo seche moko watimo kata tests moko. So in a long process, mondo arrive at a diagnosis. Kawa se arrive at a diagnosis, to chieth luore gi chandruok ma oyudi. Gimokelo that problem. The easiest ni maybe hormone morok ni kare. Wapimo wayudo ni prolactin and hormone and too much del. Wachiedhe gi yien. Or wayudo ni in gi some ineno example mami mar ng'ama nobedo defiled kaen nyathi. Or some other psychological problem. Mano nyaka idhi through gima waluongo ni therapy, sex therapy. Mondo come into terms gi problem no, you face you overcome mondo dendi respond the normal way. Seche moko gin puonj mosemi for a long time. So it takes time mondo wa revert that through counseling gi therapy be. Koro en a mixture of treatment. Okay. Maseche moko be wa involve partner ni. Yeah. Janeno wano ni penjo ni osebedo kod yore mag komo nyuol mar implant to wacho kacha ni jaode ywak ni nitiere kaka oko winj ka uwinjo maber. Debede ni chandruok nyalo bedo family planning, hormones gi debede ni enang'o ma jaode ema complain ni oko feel. Mano en a very difficult question nikech oko feel. Nyalo bedo ni ene man gi problem. Dichuog ni? Or nyalo bedo ni life ose change. Ing'e ni jomodak together nitie changes mabiro with time. So ng'ato be nyaka change. Wawacho ni gik madhi gi sex gi. You keep learning. You keep learning. Kane in gi jaot ma poko bedo gi ich oyudo ich. Nyaki learn how to manage her. Or onyuol nyathi pod tin. Nyaki learn how to manage her. So nitie a lot of things ma change every day. Manyalo miyo ng'ato paro ni to tinde okane kaka ne en ga chon.
Yeah. Manyiso ni del lokore, ngima lokore, koro nyaka ji lokre kaka gik moko lokore. Nyaka ilok pachi, nyaka ilok kaka idak, nyaka ilok kaka iwuoyo gi jaherani mondo mi ubed e paro achiel. Ne wantiere kod penjo mang'eny weche mag yedhe mamedo teko kaka Viagra. Oh yeah, wach Viagra. Penjo nang'o? No penjo kata ni ka itiyo kode bende ndalo mabiro nyalo wito gombo kata dwaro. Viagra onego tigo kobedo prescribed gi daktari. Nitie tuoche mwamiyo ji Viagra. Waluongo ni blue pill. To gima waseyudo en ni ji paro ni Viagra ni en ochiedho tuoche te. Maka ng'ato nigi premature ejaculation odhi omuonyo Viagra. Jomoko be muonye ni dwa nyiso ji ni kawuono irome. Odwa muonye mondo med teko. Inyalo hinyori. So Viagra onego miyi gi daktari, komiyi go the right way, onge gi any problem, obiro chiedho shida ma in go. Ka shida no dwaro Viagra. Kendo doses mitiyogo opogore based on the problem. Onyalo bedo as low as 25 milligrams or as high as 100 milligrams. But the duka mar uso yien nyiewo Viagra titiyogo tikia ni chiedho ang'o can be very dangerous. Nitie joma iwacho nosekata tho because of misuse. Itiyo kode marach. Itiyo gi the wrong dose. Itiyo kode tionge gi tuo mochiedho. Then you the problem. Yeah. Aneno ka thuolo maya wang'a ka to penyo moro nentiere ka Ania kona mke sahi ni mwezi 4 months, sijawahi patana na yeye na wanaishi pamoja, shida inaweza kuwa ni gani? Nikimuuliza anasema amechoka, nifanyeje? Maana inachiel kuom penjo mabende ni wantiere godo kanyo. Kae to bende penyo machiel wacho kacha ni an gi gombo tacha ko maber to second round delay yo penjo kacha ni why. Kae to penyo machiel bende wacho kacha ni pena laktaran Sharon kawuok Siaya. Pena laktar ni sama itimo hera to kitie ko daki onego bediti ko dakika di eka ng'ato chopo okal platu kaka ni wacho nwacha kaber. Bende ng'ama nigi tong' achiel nyalo nyuol. Ok ang'eyo tong' achiel ni ominang'o kata kamano kinyalo keto na penjo gi e okapu achiel. Tong' achiel, bullet achiel lakini maybe en ng'ama dichuo kose ng'ama mama. Ovary achiel or yeah. Onge shida. Achiel oromo. Yeah. Ng'ato wacho kanyo dweche 4. Ko penje anasema amechoka tu sate enoul. Nitie gima dhi mbele kanyo. Okwange kata ka gidak maber, wakia ni to ngima or not. So kwanyal ng'eyo. But mano is a candidate madwaro thorough check-up. Yeah, moro chai nang'o? Moro ne wacho kacha jamwezine no ise wacho kae to ni entiere kod apa ni watieke gi kanyo prof. Ang'wachiu namba to kang'eyo iwacho ni nitiere gimoro madhi mbele. Debed ni ka ng'ato osechako bedo kod jahera moro ko bende nyalo wito gombo e ot ka koso. Watiek gi penjo no daktari. Nitie ng'eny ji ok nyal hero ji ariyo at the same time. Whether en a woman or a man. Ko hera achiel to owuondo machielo chakoro gombo lal. Koro yudo ni ng'ama baba gombo ne olal nikech en gi ng'ato oko, ng'ama mama be gombo lal. So ka ok inyal manage ji ariyo ji adek, nikech ang'e ni nitie joma culture gi allow. Ka ok inyal manage bed gi ng'ati achiel mondo function. Mondo gwere to dhi. Ka ng'ato dwa tudore kodi yudi kanye? Yeah, clinic nitie 40 Suits Nairobi ka. Room 111, namba migoyo kibook appointment en 07 0746 028088. Inyalo nuoyo? 07446 028 088. Ka ng'ato goyo to book appointment, then we can meet. Erokamano. Gima prof wacho ka ni gigi duto te nitiere kod thieth. Nyakwara Mogi Ajwang' go namba no mondo miyud konyruok, nikech kiyudo konyruok tibro bedo kod ngima makare. To kawa wacho ni ngima en mwandu. Professor Sur, erokamano makende ne jogo picha mawa, erokamano Lea, ne director na kachiel kod producer, erokamano mathoth. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar area ni bende nyakiriti mondo mi ngima ni obed maber. Ino ng'ani Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.
Penj laktar ikeloni kod kar chiwo thieth mar Fertility Point. Fertility Point e kar thieth minyalo geno kuome e Kenya mangima ne joma chuo kod mine mane gi midhiero mayudo nyathi. Ni mathoth inyalo yo tolna mar 0792 111 222 kata limo kawuono.